Jatelo aero gimosie plani ne wacho en mana ni koro otemo police viongozi wa. Jogi jatelo na bedo gi jogi. Joga ng'egi. Viongozi wa ng'eny gi giero joma lao gachgi. To kijana ang'i gari. To kao siling 10,000 mar 100 kata 50. To olao kijana olawe nyaka kuchuchonde to kao 10,000 ni to miye. Kosa 10,000 ni joka paro no 100,100 kata 50,000. Kijana chiko machak manya ka simbe. Gibi jende wetegi. Mane gima giero. Jatelo nyaka wakon jowa adiri ni sani gine sirikal giwe preach nwa gik moko maonge sani. Gi empower vijende wa kendo gi make sure ni gime vijende wa opportunity mar business. Ginti vijende wa mantiere gi company manyalo timo tenda. Gime vijende wa gitenda. Giwe biro nwa liente kagi yanyo Gachagua gibiro nwa liete kagi BF kagi pod gine full opposition to gine government. Give job opportunity. Sani kidhi Kisumu County. Crime ni malo molo Nairobi. Nairobi kai mwene kubeni crime ni malo molo Kisumu. Kai capital city. Ineno. Siaya County kamigo kenu siepa. Crime ni malo molo yo Nairobi kasani. Nang. Ineno. Tangumo vijende manoloro crime sani. Vijende magujuluma manoloro crime. Sani ni crime molo yo Jorabuon. Nang. Gine ni kechi vijende wa. Wayero viongozi gi mondo okiyeri mondi pog CD mondi ipog basari kapo ni jinego pura ne basari kende to kare nego doke ne chief gi gijo dongwe mondo pogi kama ni gimondo miyo minewa chiwo saparo tidhi yero ngato mondo pog basari nyocha wan kar ka gi corona nesha chief gi gijo dongwe ne pogo gine mi umo godo umcha to ne gipogo do maglo kama ni mume diero then okaw basari waket wach mar MPs gi wach mar ni okaw basari omi chief gi jodongo mondo pogi ineno jatelo tijo moko mo believe ni iero giga ni mondo gipog basari koro jatelo anya nyisi ni kawuono ni okinya keto mkutano Kisumu ka jogo okinya keto mkutano Kisumu rally Kisumu ka onge Raila Odinga okinya keto rally Kisumu ka onge William Ruto koro giloso kode convoy mar security mar president nango to samusa yiri bwana ni wachani gibiro mana sama dire function alafu ngamu yiri ni kinyana dui mari makibiro to ingi joma ni tingo chuma ingi vijende mariti nango to jogi yiri kendo gibi kinyi mondo ibedi kiongozi margi kilokore nyankara goma gido maki ineno jatelado ko ni kawuono ni vijende wa piny kacha feel gi motani so jo tendo wageni nyaka gi change attitude ni ke generation mabiro ni eri ochako ngeni siasa enango kare sasa ni manya change life margi kagi kawe ne gi assume to jogi biro frustrate gi data mogik gi make sure ni gi reach kum vijende wa kidugo kum wach mar ni wacho ni jotendo wageni ni onge ywarok jatelo an poka bedo close gi Raymond Omolo poka tiyo kode awinja Nairobi kar ka kwinjo kalelo moko to nyindo Raymond Omolo no golo ngato kidhios ji ni ngade no kwamo hospital bill iwinjo no tewnade no chulo kinyi biro winjo ni Raymond Omolo ni eri joma en go kendo juluwa gi kendo mabiro chako fight mondo time nade ogole ineno ang'o miyo manyalo timo manyisi gimanye studio timoni gimane studio timo nyoroni Raymond Omolo nyocho time Kisumu ka noko tingo 2 weeks group mag vijende no wuok kendo ma opos ang'owa ma opos vijende go ma opos gimane Raymond Omolo no ni jomo timo go gin jo Vihiga ni ogin jo Kisumu ni mano no Kisumu Jogi oko believe empower jogo believe ni mondo giketo vijende obed gi shida obed gu maskini mondo wafuat gi ineno gima ginyalo timo kabisa kende ko yegi ga tini ogiga mashati ni un kosa yiri bedo MP to gimone gitim ne vijende en nyeo ne rungi jembe nyeo ne pala nyeo ne beti mondo kik ngato bede e podium kanyo ngani wuoge podium ngane kik mak microphone ngane opam mane gik magitimo viongozi wa ng'eny gi moyier ogiero ga ngama smart kikawuono kirado gi kiongozi MP uluongi nurade kode kata malo kodi to uloso to inyise ni jatelo an gi kampuni na moro na gombo ni mia kata tendo moro mar wiro rangi e school kaja chande ayude kata mana 200,000 kinyo ko bikao simbi gimo biro timo biro goga ni shigi vijende moko ni ngama mokora
ineno giero ng'ama qui irado kode tinse ni jatelo nago ni ng'ani nyoro nya pamo ng'ani kabisa ka nituko kodi mano biro nyisi kama entie kodo kodo 3 hours kubedo kodi ko ni uda ineno kuro jatelo anakono vijende wa mantir lunyanza nikita jadu kata ka koso bedo MP kata koso bedo senator yes but ananyiso vijende wa ni enough is enough nyaka mad leadership manyalo empower jowa kendo manyalo empower youth wa okwanyalo bedo ni every Nairobi ka every weekend kidhi city mochari ka jomitero itero Kisumu gin vijende wa mogo risasi mowang ineno gimanye sudo timo nyoro cha kitime ka wuono ka in MP kata in minister ibiro chorni magoli nikech jogi ng'agini osako une gini yes jogi gima ka uchomo urago no wacha die yes to adire ne momiyo